Ne wagero udario gi jaoda, en ogero mare, an bende agero mare. Wach ma awinjo kawuono ni akiaye mar ni ok nochulwa. An nomiya pesa ne modara dhi adago kama chielo. Man lopa chiwo. Koro kata joma ok nochulgo kilem tato mara chiwo ne Raila mondo watime dongruok e iko gonch sub location. Sirikal ma Kisumu kotelne kod gavana Anyang' Nyong'o kawuono keto ayanga chenro mar chiwo chiemo manengone romo milion 25 ne skunde 683 mag Early Childhood Development kata ECD mayudore e kaunti ma Kisumu. Nyong'o bende olero ni omenda maromo milion 19 oseket tenge mar bero sekta mar somo e skundego, kojiwo okang' ma kama en mar neno ni nyithindo mochando bende oyudo somo makare. Chiemo mochwal oting'o mchele, oganda kaachiel kod mo tedo. Wang'eyo ni samoro bende sanyalo ka guko ninde e kendo. Koro manyiso ni chiemo onge ot. To koro wang'eyo ni ka gibiro e skul ginyalo yudo gimoro manyalo gayo negi kech sama gisomo. You know, food, when a child is well fed, they can pay attention to what they're being told. Constitution of Kenya at Article 53 provides for free and compulsory basic education, health and nutrition to all children. The health and nutrition status is a significant determinant of the child's holistic growth, development, and learning ability. Early childhood has been identified as a period when the brain develops rapidly, and hence appropriate health, nutrition, early education, and care must be provided to ensure a better and healthy future for the child. Kaka yor jiwo yore mag siro chenro mag pur, riwruok mar German Corporation for the International Cooperation GIZ kod sirikand kaunti ma Siaya oketo kogi winjruok mar tiyo kanyakla kama shillings milion 3 ibiro tiye godo. Winjruok ma kamano geto jiwo chenro mag pur kendo siro jopur e yor puonjogi yore pur ma biro medo yuto maggi. Kano gi jatend migawo mar pur e kaunti no Sylvester Okoth owacho ni chenro no geto kedo gi dhier kendo jiwo rowere mondo odonjre chenro mag pur. Apisa ma ochung' ne weche pur Elizabeth Adongo owacho ni nitiere dwaro mondo mine ni ochiw puonj e weche pur ne jopur e kaunti no. This project that we are signing today speaks directly to our mission as a department. If you look at all our documents as Department of Agriculture, Food Security, Livestock and Blue Economy, our mission statement is to transform agriculture from It's an honor to have been asked to come into this partnership to support mentorship and to support agribusiness as well in the frame of the NAF CDP project. Agriculture in Siaya is taking a commercial approach. Though even the language is changing, we're talking of value chain. We keep talking of, the youth in business and all that. So with those, that shift and, in the way that we're doing our business, there's also going to be a shift in the way that we offer service. Kopogore gi maneno odiochieng' ma kawuono Afrika ingo odiochieng' dhi alora tich nyithindo mag Afrika kendo rango kenge ma osego e bero ngimagi. Thor wach ma higani en mar rango kenge ma osego e keto budget maneno ni ratiro mag nyithind Afrika okorochi. Kaka yor dhi odiochieng' ni riwruok mar Okal Care e bwo chenro mar Smile na Toto ne otimo limbe ne nyithindo ma ochando e gwenge mag Oyugis Kasipul kendo bedo e kanyakla gi jokanyo mamoko e lalruok mar kaka inyalo med bero ratiro mar nyithindo. E limbe ne nyithindo ma ochando ma Mission to the Fatherless to kod ne skund primary ma Kotieno gi jo sirikal mondo med chiwo omenda moromo mar siro somo mar jopuonjre. School pile ka pile around school ka gold wuok kende kunyo gold ka jio ai tunge piny ka tunge piny ko bire wach mar gold ne koro bedo pema pek koro jo nyithindwa ma jowuoyi ok bi school ma pile ka pile samoko bi school pile ka pile yudo ka CBE implementation ok bede yo makare. Sirikal pod ok oketo wach mar kelo capitation ma regular. Koro mano miyo nyithindo changamoto. Achiel kuomgi en nyithindo wuok oko
kendo ginyal somo maber. Sirikal nyalo ng'iyo ni seche mogolo budget to nyithindo gi bende onyalo keto negi kwan moro matin mondo mi kony nyithindo gi seche ma giwuok ka gidhi e skul, matiene ma wayudo kar kaniyudo kata ka onge gi wheelchair, onge go en na gimo obadhi matin mondo mi nyathini obi e skul. Nyathi ma kichni en pesa monego bed nogolo cha en mare ng'ama golne onge. Koro wakwayo sirikal ni mondo ginen ni nyithindwa makie pesa ni ogolni gi te ma onge gimoro ni ioro nyathini dhi kawo pesa kuom janyuol. Duol mochung'ne gedo e pacho kae, the National Construction Authority obago chenro mar tiego oganda e kaunti ma Siaya e chike manyien mag gedo ma higa 2024. Jaratije ka National Construction Authority Midusa Morisa Kech olero ni chenro makamano geto maneno ni chike moketi mag gedo lu makare kaka yo maneno ni midhierni motudore gi gedo marach ok obedo kendo. Owacho ni chike mag gedo kolu maber to biro tieko wach ruombruok piny mar udi mosebedo ka timre e pacho ka. Kaluwore gi Midusa Kech, chike manyien go nochako tiyo dwe mar adek higani, ka koro chike mosebedo kitiyo godo chakre higa mar 1968 ok bi tiyo kendo. Onyiso joma gedo sani mondo ne nigi oluwore gi chike moketi maneno ni masiche moko mwajabedo ok ochako timore. This particular sensitization and civic education is very critical to bring awareness to the stakeholders on the new National Building Code 2024, which was approved and published last year, 1st March of 2024, with a one-year transition period and becoming effective 1st March 2025, which is about 3 months ago. This particular code is a document that is replacing a building code that has been there since 1968 for about 57 years. And this is a new era, new dispensation with a new code. There are many good things in it. For us as a board, we are keen to see that this building code is known by as many people as possible, and so that no one can say that they have not heard of the building code. And even as we begin to implement the same and to go to sites and look at compliance of this building code, we are not limited to past distribution. For instance, the building code that was there in 1968, but people are aware that the March 2025 is the start of the building code. E paw tuke ni tim Kenya Harambee Starlets biro rakore gi tim mar Uganda saa achiel otieno e tuke mag Sekafa madhi nyime piny libamba ma Tanzania. Starlets mitayo gi kocha Beldino Demba noloyo tim mar Burundi gone 3-0 e tugi mokwongo chieng' Jumapil. Komachielo Uganda bende oseyudo loch achiel ka tugo ma kawuono biro bedo mapek e kind timbe ariyogi ma osebedo jowasigu e pap. Kane giwuoyo gi jofwambo, jotugo Swaum Nanjala kaachiel gi Faith Mboya olero ni geno margi en kawo kombe mar Sekafa ka loch biro miyo gi mijing'o e kinde ma bende gibiro dhi nyime gi manyo tiko mag tuke pinje Afrika. Tulicheza poa, tukawin, though maybe tuseme kwangu ilikuwa ni mara ya kwanza, maybe nilikuwa na uoga, but venye kocha ameniongelesha sana nimepata hiyo courage, nikipewa time nitaprove.